Tim Kanyo tugo manyiri mahikgi ne piny mar prario Rising Starlets biro bago tielo marario matugo emanyo tiko tuke mag pinje mangima higa 2026 tugo makoro ibiro bagi chieng' Jumapili lap ma Ulinzi Complex. Kocha mar Rising Starlets Jacqueline Juma okwoyo tuke mondo mi onyis dwaro margi mar ng'ado tiko tuke mag pinje mangima tok wuok amodhi gol achiel kuom achiel e tielo mokwongo mano bagi e piny mar Ethiopia. Timno omole pacho ka midhiao ma kawuono ka giwuok e piny mar Ethiopia ka ikruok mar gibiro chakore odiochieng' makiny motelo ne tielo mar ariyo ka loch biro chwalogi nyaka e round machielo. Kamachielo nyakorom gajwang' timbe mag Diani Stars kachiel gi Mwanambenyu Girls e joloch tuke mag adhula mag Kwale Beach Soccer mano bagi odira mokalo e dho wath. Diani Stars nolo tim mar